King'iyo katiba mar Kenya, king'iyo Public Finance Management Act, mano act mar parliament, king'iyo Public Finance Management Regulation mar parliament, king'iyo County Government Act, king'iyo County Assembly Service Act, king'iyo Public Audit Act, magi duto wacho ni pesa duto moganda choko gosuru nyaka bed audited. Audit is the last process mar gimoro amora mar budget. Pesa mwachoko ni ok en pes ng'ato, en pes jopiny. Omiyo ibed governor mora mora, nyaka ibed ni subject yourself, nyaka ibed ni ichiwori ni auditing is part and parcel mar budget marwa. Omiyo kik wapinguru audit. An amor gi Ker William Ruto kanyocho yudo ni nitie scandal moro matin kata maduong' e weche mag mosquito net e Kemsa. Nyocho kurito agencies kaka auditors ke otimore nade. Nyocho golo jok mopani no participate in mibadhi no. Mano should show us ni even at county level wayie uru ni audit is part and parcel of us, kendo kik go ng'ato ngum kata kik yor ne ng'ato kich ni ng'ata eno wacha no kuom serikanda ni. Wayie uru ni stages 4 mag budget ni: formulation, approval, implementation, audit mogik. Koro wakwayo jo serikal mag county ni audit is part and parcel, mane miyo jopiny confidence ka gine serikani. Omiyo kiyudo ni nyisi wach moro sani ne control of budget ogolo report moko mag budget implementation e gwengewa ma kaluo ne ok en report maber ahinya. Iyudo ka counties moko nogol ni ose implement development budget 0%. Ok ber ahinya, manyiso ni structures pok oket in place. Ka control of budget ogole, wan jopiny nyaka wawuoye. Koro audit is part and parcel of this process of budgeting. Koro wayie uru weche mag audit. Weche mag finance policy osewach mang'eny. Nyaka twak manyoro manyocho un go nyaka Ramogi ka nanono kuwacho weche mag finance policy. An gima wacho ne oganda jo Kanyana niya, gini ni e parliament. Finance policy ok rach te. Mane gima temo wacho. Nitie